Jatend piny Kenya William Ruto nosidho chenro mag dongruok mopogore opogore sub-counties Marongo, Awendo, Uriri kod Nyatike odiochieng' mar ariyo mar limbe mare kaunti no ma Migori. Jafwambo marwa George Juma noloro wachno kendo kelona ripod no e yo machal kod mae. E limbe mare manochopo odiochieng' mar ariyo e kaunti ma Migori, jatend piny Kenya William Ruto ne olimo sub-counties moting'o Rongo, Awendo, Uriri kaachiel kod Nyatike, kama nosidho chenro mag dongruok mopogore opogore ma oting'o gedo mar kar tiegruokno mar wechego mag thieth mag jamni ma ong'ere kaka Animal Health Training Institute e gwego mag Alarambija e sub-county no ma Awendo. Hapa ndio tutakuwa na the largest Animal Health and Livestock College. Mimi lazima nitoe shukrani. Gavana wetu Bwana Ochilo Ayako amekubali kutupatia shamba hii tuweze kujenga hiyo college. Mewaahidi hawa na umetenda. Kuna masoko, kuna moja hapa imetangazwa tayari inaitwa Kolenya. Egedo mar kar tiegruokni, jatend piny Kenya William Ruto ne olando ni piny owacho keto omenda tenge maro milion 200 ma idhi tigo e gedo mar kar tiegruokni. Nimshukuru mjumbe wetu Bwana Walter Owino. Ametupatia pesa 50 milioni ya kuanzisha hii college. Tutawaongezea milioni 200. E gwengo mag Awendo bende, Ruto ne oyawo ayanga chenro mag keyo sitima e kaunti ma Migori mangima, kawacho ni piny owacho dhi tiyo kod omenda maromo bilion 1.9 e tudo sitima ne familia maromo 25,000 e kaunti ma Migori mangima. Tumewapatia pesa 1.9 bilion ya kuunganisha stima kwa manyumba ya wananchi 25,000. E okapu mar dongruok ne oganda e kaunti ma Migori, jatend piny Kenya mane oten kod gavana ma Migori Ochilo Ayako kod jotelo mamoko bende ok ne oweyo oko jodak e sub-kono ma Nyatike. Jatend piny Kenya ne oyawo gedo mar dho wath ma Miuru Bay ma bende dhi ger kod omenda maromo milion 400. Wavuvi wetu ambao wanavua samaki hapa ziwa Victoria, tuwe na infrastructure ambayo itatupatia uvuvi izalishe uchumi wa Migori. Gedo mar dho wadhni igeno ne dhi bero sekta no mar wuoth kaachiel kod ohala mamoko nikech meli koro biro nyalo go e dho wadhni. Gedo mar kar kano rech e dho wadhno ma Mihuru ma idhi ger kod omenda maromo milion 150 bende ne osidhi kod jatend piny Kenya William Ruto. Bende komachielo ne olani gedo mar apaya matudo Mihuru Bay kaachiel kod Masara bende dhi chakore e kinde machiegni. Pale tunajenga fish landing site ambayo itakuwa na cold room, ambayo itakuwa na processing capacity. Ndio ile samaki inatoa kule ziwa Victoria isiharibike, tufanye processing. Tuak ma otende kod bero sekno mar Niang' bende ne ochuoyo chieng' e kind limbe ma jatend piny Kenya e sub-county no ma Awendo, kama jodak ma Awendo ka okalo kuom jaod bura margi Walter Owino ne ywak ni kambi mar Sony ok dhi maber. Wakulima hawajalipwa na deni yao ni milioni 400. Inawezekana tuma watu wafanye audit. Iangaliwe kuanzia wakati yule tuliapprove kama parliament tukalipa madeni za wakulima. Deni hii nyingine imekuja kwa sababu gani? In the next 2-3 weeks we will have new management hapa Jatend piny Kenya ne wani piny owacho koro siketo omenda tenge ma idhi tigo e chulo gope mag jotije Sony. Bende ne owacho ni lokruok biro ne kambi mar Sony kod seto mar Niang' duto e piny Kenya mangima. The first time in Mumias we paid bonus to farmers in Mumias. This year we will make sure the same management style that has given us success in Mumias, we are going to have it here in Sony. Hao watu ni wakuzaji wa miwa na hao watu wanalima miwa, wanakula miwa na vitu vyote ambavyo viko ndani ya miwa. Gedo mar apaya mawuok Kanyawanga nyaka Rapogi e sub-kono ma Awendo gin moko kuom dongruok ma jatend piny Kenya bende koro singo. Hapo inaenda Madiaba. Hapo inaenda Mbegi. Mpaka Uganda Rapogi. Odiochieng' ma jatend piny Kenya ne tiek limbe mare kaunti ma Migori ka olimo sub-county man Timaru kama odhi sidho chenro mag dongruok ma opogore opogore. George Juma, Ramogi TV, Migori.